Jatich mar kaunti ma Homa Bay manyo chungie tich Beatrice Masia Kugo donjne kod ketho mar rocho ratiro kendo kelo hinyruok ne jafwambo mar People Daily Habil Onyango. Beatrice manochwal e nyim jal buche Jacinta Orwa odonjne ni en kanyakla kod ji mamoko mane onge do yande okelo hinyruok ne jafwambo no. Do ne owe thuolo kod rambun mar Sh30,000 kata omenda maching maromo Sh20,000 kaluwore kod okil mare Agure Odero. Beatrice odonjne kod ketho mar rocho ratich jafwambo kendo kelo ne hinyruok ma ok teke kaka nyo osebedo kaliekore mbui ma pacho ka. Burano biro dok e doho kendo giko dweni kama ibiro yange joneno e burano. And the particulars are that you, Beatrice Masia Kugo, on the 14th day of September 2025, at Lakefront in Homa Bay Sub-County, within Homa Bay County, with others not before court, you willfully and unlawfully assaulted Habil Onyango Olo. The accused person is admitted to a bond of Kenya shillings 30,000 with a surety of like sum, cash bail of Kenya shillings 20,000, pre-trial conference on the 30th of September 2025. Otherwise remanded in custody. She's been charged with offense of assault, not kidnapping, as it appeared in the social media. We, as the lawyer for the complainant, for the accused, I would ask the complainant to withdraw the issue of kidnapping and apologize accordingly, because what is before court is totally different with what is going in the social media. Ne weche ma tenre kod gwenge ma Homa Bay ni josiasa ma ibiro juki kod tero jonjore romo mag siasa e kaunti ma Homa Bay kod counties mamoko biro rado kod mirima ma sirikal. Ma en siemo gol kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen e kinde mane oromo kod jokanyo kaachiel kod jopiny e weche mag arita kwe ma dho ngere dendo ni